ni nitiere misconception gima joma tindo ne dwaro. Asefolo ng'anyo. Onge kama joma tindo ne dwaro ni giwacho ni sirkal go piny mondo joma tindo kaw sirkal. Joma tindo ne ng'anyo ni gidwaro sirkal ma is responsive to their need. Sirkal ma ong'eyo ni onego ndik gi tich, oketo lai maber ma gin kaka joma tindo be ginyalo winjo ni gin jo Kenya. Mane gima joma tindo dwaro. Joma tindo dwaro ni mondo giyud nafas mondo ndikigi e sirkal ma joma tindo te ok nyal ndike cabinet. Joma tindo dwaro ni mondo ohala kigoyo to nafas obed maber ma joma tindo nyalo goyo ohala. Joma tindo ne dwaro sirkal ma miyo gi geno ni kiny ne bed maber nikech gin jok matindo ma kiny gibed jotelo ma kiny. Joma tindo ne dwaro ni ushuru michoko otine jopiny e yo ma gineno. Magi gik ma joma tindo ne dwaro. Omiyo nawacho ni kuponi cabinet masani nyalo bedo cabinet manyalo tayo piny ma joma tindo yud nafas mag tije, ma joma tindo yud nafas mar go ohala, giket environment maber ma joma tindo nyalo go ohala, ma joma tindo ne ka kiny nitiere mok ni olaola gowi to gimitimo kode onge. Mano joma tindo timre nade ofaulu. To nyaka sama wuoyeni adwa wacho ni agenda mar joma tindo partially oseyudi. Gomiyo yudi ochuno king'eyo ker masani en ng'ama goga kore. Makine ne piny chune mogo sirkande piny mochako yie momany jomoko, nyiso ni joma tindo otimore nade ofaulu. En tabu mar telo koso mana gik moko matimore kama nyamiyo telo makare ni ok chop kare kendo joma tindo dwani mondo mi oloke. Anaparo ni sirkand Kenya Kwanza noyiero joma jowuoro. King'iyo cabinet manogol, Aisha Joma nodwaro governor, Lethika Linturi nodwaro governor, Moses Kuria nodwaro governor. Jogi ne nitiere gi malingo to kane gi fail koro gibedo dumped e cabinet. Gin joma ne kipenja nok nyal medo value ne jopiny nikech pache nok owuok piny odwa bedo ang'owa cabinet minister to miye. Koro manyiso ni vision ne nok rom gi Kenya mangima, vision ne rom gi county manodwaro. Samo miye nok rom miye nanga maduong' moloye. Mane momiyo koro piny nok chorre. To sani jomo yiere cabinet oyiergi ka gineno gima nyithindo yawuotwa gi nyiwa ne time street ne gidwaro sirkal maber. Sirkal maonge kuo ma mibadhi. Sirkal ma joma tindo nigi nafas mar goyo ohala kendo tiyo. Sirkal manyiso joma tindo geno. Mae gima ng'ata madhi e cabinet sani dhi timo nikech joma tindo go e joma ng'eny. Kendo ok gibidok chien koko tim gik mabeyo ma gidwaro. To gima ntiere karka, ng'eni ang'ati okumi kata ng'apenya ne Chris kapok oyudo Seth karka chal mar wache gigi duto. Iwacho weche mag mibadhi. Ok en mibadhi mabiro ka in jatend migawo. Kamwa lose ni jalup ogai mar ODM Wycliffe Oparanya nigi bura mara $50,600,000 mature kod weche gi mag mibadhi ka en governor county ma Kakamega. Kendo mano bura ma EACC osemako kendo dhi go mbele. Ng'ama nigi bura ni ikawo kikete cabinet mapacho ka. Omi paro machalande kaka jakanyo mar ODM ochwalo nying ng'ama giyie ni ma en ng'ama nyachopo karka, ten ng'ama nigi bura mar mibadhi.